Machigni janeno Lolwe TV koni en tarik 26 wane gana 2022 ma en dwe mar abich wadong' na gidalo moko madhi ang'wen kama to odiochienge mago eko mag dwe niendi wadhi ng'ielo piny pep kendo koro wawere gi dwe mar abich niendi kwarie dwe no endo mar yugni eseche makoro wantiego kaniendi en kindego eko mag DAK ACHANA. DAK ACHANA kaendi ma en chenro mabiro ni pile ka pile chieng' ng'eny machal kama eka wabet kaendi gi jahocho bende en jadolo marahuma ma en Mikai Nerea Mbewa. Eseche machal kamagi eki waikre mondo mi wachak watudre kodi achiel kachiel ka intiere e yoreni mago mitimo ketgi mna tenge. Sani kora gani nyithindo oseduoge half term gintiere ute koro getho chera e dho TV kanyo nyisigi mondo gisud chien gibed mos ging'i homework mano megi mag school mondo mi koro wawinji DAK ACHANA to chal nade. An nyinga en Nick Okelo. Adwani mondo mi Nerea wachak wachni inje were kodi kaendi kidhi dala mar Mombasa. Nidhi go injili Mombasa. To odugo romo kendo kawuono nyiso ni Nyasaye otayi duogo. Maduogo gi kwe. Mane maduogo. To ngima ni chal nade? Adhi maber podo wara. Podo wari. De mwanto donge ni se wacho ni wari nyaka chieng'. Wacho no wari ka ja class abich. E idela u mano koro kane intie kanyikela. Koro jopuonjre nyisiga nang'o samo wari no. Ing'ene ndalo mana wara cha. Negi wachino kwarwak leo ni machieko ten lao be mana mogore pass pleated emanya kwarwaki chik din wano to kitamba watwe nyaka itwa makata ine class ibiru tuyo tamba to beno yanya jopuonji nyithindo beno sanda no yanya ma uyok nyal bil ka ngato kona ni lembi ni kata penjo kedhe kala we penjo duogi. I was the first lady in the zone. Warok to be. Koro ni bedo first lady in the zone nikech ni wan. No. Nikech ni somo mate. No. Nikech na riek. Koro ne dwaro mundu kudwijo ka ni okabikalo. Koro e class abich ka indika koro no wari. Neno mane timo. Ni ana ja class abich mano je gini moko 10. Achiel. Nana mani timo ni jinga nanya duonjo wachini jagire para kachiel nyiso jango mawinji. In fact jaga para kachiel en ng'at ma pod tin. Mano nyathi. In fact gima ne otera warruok ne en ni ne tuo kabisa. Koro mamo wa moro mosedhi e polo. Luongo ne Pascal Otom nyoduong manyajo uyoma. Ne lemo gi jo power of Jesus around the world. Tuna tuo kabisa. Kama na tueni ne ngi chokruok dalane. Koro ka jo power yuak. Nyasaye to wanye atuo tinge na nyero ta tuo marach. Koro yuak jo power ne mora. Koro jalo ko chako yalo to wuoyo kuom tuo mani tuo ya. To mama wani biro makobada to tera lamo mondo lemna. There no lamna adir na chango. Asimpo sacha kama naga kona ka warruok. Akanyo ino kichako bedo kendo gi wach moro ni backslide. Kaka wuoth ratego, wuoth rabora. Injili jayandwa moro wacho ga ni warruok chalo kod kor rabolo. Ki idhe te kier kimake to chot kodi. Koro backsliding nyaka bedie e wuodh warruok ka, especially ne joma pod tindo. Lakini ko wari mopong' gi Roho Maler, to Roho Maler biro guide. To ng'eni samoro nyalo warwa to Roho Maler onge. Koro onge gi ng'ama gengi, ma losi ma hoyi ma konyi. Koro dwaro ng'ato mama en God Mother kata God Father moro ma koro puonji spiritually kaka inyalo tego. Mentor. Onge wacha. Podi wachno wadwa chimone no wachno ok watimo nende. E class abich ka endo no dhi e warruok nang'o mane tere e warruok. Seler gima no tera. In je class abich je class igine 11 ok nyalo dhi neno. Matim neno ma ji winjo nyaka be ni Nyasaye ti kodi na special way to bende podo bong'iyo gino pastor manole mo Nereano agombo na rome kode podo ngima koso notho ai daw to kapar ko ngima osetho kama mama no chora warruok ema no osetho obro wegi kanyo wadhi DAK ACHANA wach Nereano tek ga ndalo moko Nereano wacho ni notho muchiere ki widore ikini joma tho muchier koro molemna gi Bishop Elijah Kwanya machier limni michier
mano bende wabiro bire chieng' moro mo nyiso ndiko sama ng'ato kacha ichopo ka kanyo ing'eni kore tho nikech wuodhno ng'ama osedhi moduogo be onge in kore in achiel mosedhi moduogo nyiso ni sama ne wuodhni michopo midhi kama intie ni miyo wang'e kaka miyo wang'ani kose ni aya wang'e mati wuotho kose ni fuyo kaka malaika kose nere nere kaka in ni endi kose ni kiari mago gik machiegni mone wachno mos wang'eni to en ang'o matimre ka ithoka nikech en gima ji oluoro sane ng'ama ong'eyo onge en gima ji ok odwar to kelo kuyo bende kuom ji to in idhi muomo miduogo akia ni in subconscious akia ni in tho but anyway wabiro wacho mano chieng' moro ka thuolo oyudore mondo wawe mano endo gi kanyo koro Nerea in gi nyimine ni maluwi matindo kamano kata madongo nyalo biro limi e odi kaka tamwachi ni adhi alim nyamera kama entiere e ode kauma kandiege nyaminu ko biro limi to bedo nyaminu moro ma samoro timbene mayienglo samoro lelo samoro nyako mo malelo samoro en moro ma otimo tama mok tedi chiegi wach boko winji to gigi bedo marach ne wuon Nancy to wuon Nancy chwanyre kode magoe wuon Nancy kosegoe to nyako ni ting'ore to dhi dalagi sama wuok no dhi dalagi ni endi nyaka nyamine makoro in ibi iting'ri kode ifuelo ewe wuon Nancy ni wuon Nancy ogo nyameru koro udhi dok dala ute Arone ko uno losa ne weche mag dak kodi yuoche inang'eni tidagi nyimeni mang'eny ang'eni meni moa chien bangi mang'eny mabiro modak kodi moko samoro ne somo moko samoro kono bira limi to ka ng'eyo ni obet nang'o machopo kuma ng'ato ni koro yuri chwanyi mi pame kata to kise pame to eno gituk mana gi nyamine gite koro giweyi koro owete gi nyako be ogo matek nyaka wuoyi dhi korgi maexo ni gimiyo nogo nyamine gi eka nyargi manotedo ni dogi kang'iyo gima chalo kama endi doka penjo moro niya to ere kaka inyalo dak kod yuri kobiro limi ke yuchi be yudo ka pod ok ichwanyri kode to pod ang' ni yudo ka ng'ato ka dichuo ni gajere kode mang'eny anya motedo magierre mabed dhako mabed nyieki samoro be yudo ka en gima nok ing'eyo to yudo kotimre atima makel sigu kindu kabisa koro e dak kod nyameru ka endi ei keny mari mtini kuro nyameru biro limo yuore ka endi itimo nang'o to kapok wang'iyo mano wawache wach motimre ni nyako moting'ore gi nyamin no go nyamin ni okia gimotimo nikech en ne okogoe nyamin emanogo nowinjo gibed piny ma gi solve this problem ka gin ji adek koro yuore wacho ni gimomiyo go nyameru en ma kod ma kod ma to nyamin gini be wacho ni gimomiyo an gimo wacho no akia obukro goya go nikech adini ng'amo koso to kiyiega to en bende ka ng'at mar adek nyako ma wuon otni owinjo winji oywa kone to ywa kone kwedo keta bura gi yuore e oda gima temo wacho ni ne ok owinjo tingre gi nyamin kapok ong'eyo gimo kelo lweny ema temo wacho koro ka dino bed nyako mariek to penjo to ng'ane wuon ng'ane ugoyi nang'o kata wuon ng'ane tang'o motimore migo mana ng'ane ni ipenjo koro koyudo ka onge wach gimomiyo nti kaka onyang'ado bura ng'ado ni anadhi thuro nikech go nyamera maonge tiende to ng'amo kelo penjo ni ok owacho ni ne gibed piny joge lony ne kosetimre to jogo tingre tinga bas emomiyo gi joma richo ka gin gidhi dala gi koro ni wan kako biro kani wawe dichuo gi chani kecho go nyamera matin dala gi tero nitie dala gi nitie to no winjo gi kata kama nyako nitede mabe madala koro ko winjo ting dala gi ahinya koro no loso gi kata kane gine dala kucho kaluo to no winjo luong joma dongo ke joma dongo be ne nitie sama ng'ane ne go yuore to joma dongo loso wachni eneno ok no tingra tinga enodhi to kata mana kapango nitiere jirani moko malong'o inyalo gwele ng'ane bine wach moro timre odaka to bet piny to konyo ok itingri ng'wech kamano ni funda ni nyamiru no go kori ni fundo nya wuoyo gi ng'ato okona ni
Wadgi nokawo nyako moro monyuolo go nyako. Koro wadgi ne ng'ambo. To kone chiege no idho dhiyo, oloso gimoro amora mondo dhire ng'ambo. Nyathi to dong' biro loso gik moko bang'. Dhako no koni ok abi iri ka nyathino dong'. Ok dong'. Be atiyo gi mafanyo ni nyako chapache mane tin nikech kata kuma no dhi e loka Amerika no dhi yudo tich. Atiye Kenya ka cham msara nyathina bende ok dong'. To wachno kende no kelo pogruok e kinde gi wuon nyathine. Nyaka kawuono ok gidak. Tinde do yie mowe nyathi nikech ng'ani bende riek sama no we nyathi ndi kaka no we. Dino dhi to dikoro gidak kode nyaka sani. To nikech no dagi no bedo jafitina no miyo dagi no kethore. Nyaka kawuono. Ma nyathi gi osesomo mosi tiyo sani. Koro nyako ni bende gimoro matis motimo nyalo ketha dak ne flat marum. Okawacho ne dhi kethi ana pimo sembe gi nyamin. To ne ka pok yogo dar. Ipan ni gino pange. Mondo nyako yude kaka wuok nikech ka go nyameru inde kori tingri kode dhi kode nango kok gini no pango mondo mi ya. Iwinjo. Njama moro muse bet pingi nyameru ni adon mondo ne kaka we ng'ani. Kana nitie wach moro mondo ni ko. Makara masa moro mano be mano luongo ne nyamin. Masa moro mano be luongo ne nyamin. Aya men yo bukro beda gele ot kama en dhako en nyako ma wiye koro udhi kuskus ka wacho chande ma en ok chike ochikre. To yore ni wacho ni ama en na oda kaka dware kaka ibet. To kelo mana dhoge samoro dwara duka kata gi yore ni. To miya part mora nya dhoge kanya chiel. Dhoge moro mana no chwada part ka yes. Pao koro kosa go dhoge to samoro goro nyamin bugu kuna kocha ni ego nyamera nango. Koro wadhi. Wan wafundo. Ofundo wadhi. Gima kama nyiso ni dhako ma wuon odni apa ne ong'e wache biro e manyamin ni. To kok ong'e wache biro manyamin ni joge chien. Nying'ani ok tedi giwuok ga nying'ani chieno nikech ere kaka tanga nyameru mobiro komonde yud thuolo mar kata mana chwanyre gi jaodi. Kech jaodi in kod jaodi uno joma nka. To nyameru ko biro nyisi ni kaka odage odwa kaendi wuon dadi ni ke mai kaka kama nyalo su kode michop kode ka gima kama ok ohero ma odwaro ma ok ohero. Kore ka nyameru chako dak kai kong'enia yura ni to kohero gima kama yura ni ohero gima kama. Nyimine moko be nitiere makati miye kaka odichal tok chand otimo mage. Ogionge luor. Lakini yudo tie gima joge otimoni ok oyot ahinya. Ana ndako ne do na wuor koro no manyo yo wuor. Gina weche dimi wacho ka. Ichieno nyithi ng'atni ok nya tedo yo makare kata ne giloso plan mondo gidhi kaka no wuogi no tame. Samoro nyiri gi dala gi nyako moro notho nodhi ka chwara to tho to ik dala mano be nyalo fuato gin to un to utedo nade tato no ik dala. Koro gitimo ka giworo ni gine ma gitimo kar ologi gigicha. En gima matu en tolo mo tudre ka. Koro timo gi koro miyo gi bagni. Ai to owete nyithindo gi be nyaka bed mariek. Onge gima gichunne orgi mondo dhi nogo nyamin gi mogo no ne chingane. Ngamogo ka ngara chingane. Kine ka gimbe gikia mo me dalani ogangore. En go sigigo. Dala no pek nyol in mane ni ga ke wacho ni en gune makitingo kama. To ngutie ma jon margi ni agone. Gine go wonde dala no. Mane gima timre kecho ka ne kaka tangi yura mobiro lema. Komondi be ni nyalo chopo kuma koro wachwanyre ko. Mi goye. To yuori en wendo ni. En wendo ni e. To ko kamano to nyathi ma nyako no dak kanyo makoro jogi. You never know. Ok dinge. To ko jogi gimitimo mie fe odhi dala gi. To sama dwa mie to dagi. To ne dagi wadako kadwa. Ai. Ne reo gedagi wadako kadwa ari ai do nganyisi. Kwani oda no en odi. Indo odi mane medo mondo jodhi ne rea. Wachinika koka dwa ibede oda to kibedi full stop. Kora dwa na nyisi nik chwe mopogore kaka chwe no kaka chwe machielo kaka paro no kaka machielo pa ji opogore. Ko tanga yura beda go dage thon. Niki kapo ko yuro biro do nyaka ngichiega nyisa niya ngane dwa limo waka. To biro limo waka ma samoro ngabiro manyo tich, samoro ngama ni school biro limo e rusama school, samoro gima kama wachunya kata gijaode obiro mondo mi obede kaendi thuolo matin kapo de loso wachgi. To in nik kikelo watni ot mi mama ne kodi nyisaga. Do nyaka nyisi. Chwo mang'eny ok wachi. No nyaka nyisi chiegi nikech mang'eny ok wachi. Nyaka nyisi chiegi.
wachwani adonge wado mangane bro biro bet kodwa kai obiro manyo kibali awacho ni gima duong mang'eyo ok giwach ga ipo man wat ne usieko mane makosa mando koro makosa nikech okutang usika nikech dhako ni biro chako tedo kaendi kata baje de matedo dhi bedo momedre kaka utedo ga pile be dhi bedo momedre nyaki nyise ni gima kama dhi kelo pogruok kaka iwaolo ga pia odwa ka wan gi wendo koro kano wado ga kijike kikomba chiel koro medare hiyo nikech wan gi wendo mabiro limo mae no wadwa en wado makama onyolwa kode kata en motin kata makama luoro mane kindi kode ne bini chopo ka koro ka ngacha biro rodo ka yuri ni oseikre mar receive to kikelo ngato nere ma yuri be chigikia oko dhi receive maber andalo moko nokel na watu nyithinda ka wadako Roma to hanna keni nyathi ma nyako ni biro apoya koro an bende jaoda ni ger kabisa kaka chome tira penyo to nyathino biro to ke wachona no tama koro wadaka to chopo kama koro nyathi ma nyako ni chaya koro kogo nyithinda ka nyithinda wacho ni wabo nyisa mamu no kunyiso to biro tima nade en DC iwinjo to mato oda nyithindo be maga koro go nyithindi to tek be odi kunyiso to biro tima nade en DC yes okani DC to an DC oda Wede kata in this. Koro nyako mia mana luor makora. Koro jomidak gogi, wede mikelo gi be richo. Aneno gi wanga kama richo. Mata diero, ya lubiro mokak kabisa. Moko biro, moko no biro na mat koro wana NYS. Moko biro na gitu na ginjo machuo. Ginyaka chiel. Nyathi ma nyako ni kama onge, to nyithinda gi moketo loko uniform begi. To koni ke fulo tanegi dongan madon kodi otka. Iwinjo, jomidak gogi richo. To kijendego okom kata piny nyithinda tindo gi MP ne rumo ndalono ema omo pigi kubni kuma tindo to ema ngoluoko go kijendegi luoko go to kijendegi tedo go tedo gited ne nyithindo rego be nwachamo kuona rega kiore no dhioregi ka nyithindo go no dhioregi okodhi yani jomidago stress Koro yobeda go stress jaka jidaga ingeni kama watu nitie my no wadak mana ka onyisa ni gibiro to moko miwacho ni ok bi ka samo nyako minego ni ne opodi chuogne gi nyako ni oko fulne anga dagoe mano nyalo bedo dir samono kele to ni ng'eyo to timbe ne ok beyo ni nyaka nguchup yes ke chibo poi kode mano could be true but agombo ni mondo mi walosi wachini ne rea mabtegi wacho ni jobeda go gi stress hasto gin be ka gisedhi to kata Roma kodi misawa onge ni konye fanya wema enda zako tena wema nenda zako enda mema wemba zako enda zako onge kodi gisa dongi okikonye ka ngato ni mondo bed ku no nere injo anadagi moko injo bisa konyo te konyi bebe onge ngamungi anadagi moro maka jusi chiemo gotieno to chako chiew odhi chamo chiemo manudo itwe ni moni ke anowara kora linga yang ni timlango ema kia nyaka kawuono to ni tedi kuno moro moji maji chamo ji yengame gima temo wacho ni ji ne yeng machimo dong to kako ripenje to koni gini tima gana winyo mana denyo kore chungi chimi macham nyaka chiemb nyithindo to ko ngado kabiche jikon Homa Bay kindu be dalawa mano ngado kabich ingeni babu mano kabich manu tende chuo ira de manu kindu be dalawa kanyasoro dalagi akon yer kon matek mana ko jomida gogi mano koro wachi mano ngama akili mbofu yani gen joma mi ji wichu ba mano ne gi wachi ne moro magoro marado nyaka kabich manu ka poyo ni mano koro ge mano wachi matege kata kamano aparo ni walosane wede midago ema watemo losoni nyathini no kel ka chuo dichuo ne kia koro okose biro to biro gi wich mapek ang dichuo ndo nogo ni ke one okeli ka kia ino ka nyome nyameru to keli ka konyisa two edwoka hovyo ka kedwaro abiro goyi hibro godbo gi maro menano koro wach man kani maber kaka nyalo kete mo nyalo frame mondo bed maber wakia nikech gima no kelo gini wakia maber to koro adoni mondo wawach gini e chike matayo ngato kadak gi wedene kelane koro chik mokwongo nyaka uwinjru ni nitie wendo mabiro biro e ot ka mana diere obed dichuo ema kelo watne obed dichuo obed dhako nyaki ler ni ket ler ni mondo mi ubede gi winjru samoro no ka pinyo de kasa koro pinyo de sani salad sani beche rach ne salad beche rach makapono ni koro sani dhi go budget ma salad kimedo dhoka achiel kende dhok ma intiego mogo 150 sani ofuko tadi ngano to 10
Ofuko tadi? Achiel. Kipara kona medo. Sabun abuna mar njogo ni sabun mar miti. Box achiel ne 1200 sani 1000 gima nono me para nene mageto koro ginango. Koro nyaka inyis jaodi ni plan bedo gima kama. To samoro piny tek kaka teknerea. To chunu nikech samoro wadu ni kama tek ohinyore odo mondo konye. Nyaka koro winjru. Kamano. Mano chik mokwongo. Information must come out ni wadu bedo gi wendo makama nitiere. We mondo miobi obed kodwa. Mar ariyo, sama koro wendo ni ndi obiro kaendi. Wadwa ng'eyo ni to obiro dak kanang'o. En ng'ama obiro e rusan kende. En ng'ama obiro manyo tich ne rea. Kose ng'ani obiro dak kodo kan samoro chwenyre kata gi jaode. Koro dak pod rach. O kaka loso wach obiro bedo ka. Ng'en magi gik ma ji lembre ne te. Koro nyaka bed piny mu ulos gini. Wang'eni ya gini limbe mildre mwani endi en limbe makama. Koro ubedo ni koro ma bende wang'eyo. Moko ni ka ng'ato biro e odu ka to koro poyo ng'ato. Ae ng'ato bende nitie mako kele ka ni mondo mi obed ni ka en wadgi dichuo. Odo rulo chio. Od ni ema en makore ne wuon ot. Mago makosa. Yuri miyudo ka nitiere kanyono nyaka imiye luor nikech mane modak wadu. Chik moro machielo manyaka koro walu kaendi. Seche ma koro wendo osebiro ne rea. Ma adwa ni mondo mi wawinjre. Ma koro wendo ni osebiro koro biro dak kodwa kaendi. Rwake. Kane senyo ni dwa biro koro rwake. Tinisi ni machiegni shemeji manya kaka wan ebro gani ndo kaendi koro mosa nindo mari magi mabro bedo katimore. Giminyise nendo uyok biwile godo. Kata koro temo no okiuka. To gino uyok biwile godo. Bang'e no nyisa kama chieng' mnadonjo, chieng' madonjo napanga kamano nyisa kama. To gima lich ahinya. Sama koro wendo biro niendi. Kik one kido moro mara. Nikech gima neno moko kono bro remain. Niente nitiere. Kusi yeno dwar rwake uru gi chunyadi. Achiel. Machielo en ni sama koro rwake ni koro en nyathi. Kana en nyathi matin. Kapo nitie gik moro mondo nyone kata mag skul. Kikwe moko nyone nyithindo wetene. Antiere. Koro en be en achiel kuom. Obe koro en achiel kuom ka. Gima me wacho maendi en niya, jomidagogi joketh nying ji. Katimne maber machal nade. Osena ketho nyingi. Asante ya punda. But kama ketho nyingi ndo. We oketho nyingi to ni timo. Nyasaye ondiko. Nyasaye ondiko ni to notimone. Odhi miyi gweth. Iwinjo. Kari ka dongre to kara kobedo dongre maber. In tima odhi miyi gweth. Chik machielo nyanere manyaka koro waluma koro mando koro chunya koro wang'i wadagi wayie. Sama ng'ato biro limo ka. Siri moko ntiere magodu ka endi ma kikulikne ong'e kaka odak. Iwinjo. Kana ni samo ipamoga dhako ilo ni pam dhako ka ji nitie ka yung'e ni kore ka wiliet. Niko ni ng'ama bwana romo. Onge bwana moromi kanyo. Ni chiegi ni kore kedo kudo wiye kama kore ka wede nitiere ot ka. Nikore kineni ng'ato. Ni koro ni ng'ane ng'ama lich ahinya. Mano gima it's useless. Gimitimo kanyo nendo onge. Ka uchiegi bana kaka okeke tere bedroom idhi loso go bedroom kochwanyi. To gini ka ndima kuri imore wangi chalo thunda madhi chak ni koro kaime de. Mi yanya yenje moko madongo donga de. Ni ko dhula yanya machalo mna iro mar gari mani chwako ge yien. Mano wich ng'ich guru mano koro ng'ich ka buo daraja. Kaka wachega. Kuro kanye ma ibo ka usiri magodu kane makaka. Daga cha goga ma. Koro ka kisa kana usino kigo chiegi oja ko chayo chiegi. It's as simple as that. Kati yanyu chiegi mbele ne oja ko chayo chiegi. Chiegi nyoko be miyo luoro. Obro yanye ni kechi yanye. Kechi yanye. Koro aluso gi jok ma chuo mabiro dag gi yuoche. Yuri besa mobiro kikieri yuri moloyo chiegi. Ere kanyo to koro en kama tembe ng'lichie. Kanyo tembe chalo. Kan yuri ma de choko so madhako. Bora ni en yuri. Ka ere kanyo tem nitiere mondo anyisi koro tem manitiere. Akane sabro ro ng'adowa. Gima nitiere kai en ni kuom wan joma chuo. Ka yuri biro limi yuri mo matin kata lure gi chiegi. Kikawe mi here moloyo chiegi. To dhi cha chiegi to kenyi ni dhi kethore. To in bodhirwa ki temptation. Tibo dhirwa ki temptation ka. To ka mango yo nyathi moro nyuol kaendi ma wiyo tarore ka wiyi. Ma wiyo chalo kotho benjo. Ma kumuae be ichako kenono maber kidwa gi luoro ni kara mam na kotho odane. Wach koro kaka tang' timo onge.
Ibe koke nyono piny, rembo ok dhi. Rembo ok dhi, kuma remba dhi yo. To ito rembi ni ola remo oko na. To rembi ni, in be ilumu kuro in blood donor, kosi in donor marango. Kuro, kise kelo nyathi ka indi kumoa kum nyamin chiegi, jogi ok dhi winjire, jogi be ketho kindigi forever. They'll never agree. To gima ng'eyo kuom chuo ni kosemiyo nyako ma jalubangi gimoro. To ino chai, to fogofi, te kao machielo ni. Or unyalo beta koro chai, koro chuni ni wuok nikech chai. Mano be timore. Manya miruja koro dogo bi donje kinyi. Ma koro kendo in bo chai, nyamiru ngo be chako chai. Aseno ko manyimine ok modhre pi, kendo ok nere, kana nyithinde gi ok rom nikech gima kamano. Nikech fu mar dichuo. E ka chiegi mane nyuomo kihero, koro yamine gi obiro, koro yamine gi ma koro iketo machiegni. Yuri ne yuri nyaka bede go machiegni samoro. Yami keto director. Koro yuri ni ma koro penje ga penjo to min Brian owacho nang. Koro ka chiegi yuri keto CID. Ikuodho go chiegi. I mean, what brain do you have? Ikuodho gi bakul lelo magima ni yie onge. Ni wich. Tingo kanyi tingo mna leke lelo onge gi mitingo gi wang. Koro I don't know what you hear. Ko do probably do wachini. En wach marach na kabisa. Mon be nitie makapo ni yure moro matino biro lime. Kuro yure ni makarang chore wuga sa 11. Yure ni mango kano ne chai mopoto. Inti wuga sa 11 gi fuyu winyi wugo gwen ya mokudho kot ni kaka ne dhi mondo mi dhi menye ne joge. Dhako twelezo ni koro kuchiu sa biche wange. Yure magene got kani agene na Nigerian movie nyaka nende. Agero chako act movie gi yekika kionge. Wadhi yueyo ka waduogo to wabro lero wach Nigeria na movie gi yuche malimoji. En dak ma iye tek. To nyaka koro jidaga mana ka koro DAK ACHANA. Gigi nyaka ji wachre ne adiera. Ng'eni kama ing'iyano. Abe kama inenano. Gigi timre kamoro kama koro ng'iyo gi yani. Ang'eni tije makoro gini koro mulo. Injo ka koro makoro se loro kata TV. Samoro mo kiyese osiro TV kata nenda. Mago no ngoma giwacho. Ngoma nera gini wacho kanyo. Nikech en be notimo gino gi yuore. Wan kodi ka wuono keto nyang'ong kuomi onge ringo pondo bende onge en DAK ACHANA #DAK ACHANA wadhi yuyo ko duogo podo make mana kanyo nyaka ji dag morere gi yuchi gi mobiro limo gi to gi bende wede mobiro limo ji ere kako ne bedni wadak. Machiegni kendo kamoro moro ma intiere awanyiero weche moko ka eni samodhi e yueyo matin. Japicha wanyagolo wacho ka eni nitie moko bende roko skade mangus kabisa nyamero biro limi roko skate mangus saidi mondo mi koro ang' wuon Brian onene. Wan brand ngene kan osenendo ko bedo chien. Wan chuo ngene gimineno no mane kama wiri ngo dhi e turu chalo tera. Nere inge tera. Tera na neno. No tera. Tera kama ni mokwalo reru ni koso kwalo reru yore to tera yo. Bas. Tera. Tera ringo molo gari reru. To tera timo ga inspection mar reru. En koro ngiyo ka line mar reru jani kare makaka ngeru gari biro. En mana ma service. Otin ngene na otin ringa line mar reru ka kapo reru line ber maka gari obiro ok nyal derail. To tera ni en kwalo reru. En kwalo reru mi wijono. Kore na to ongi gido to dito pe ngi trending eni di mos kore kan trending biro ngi trending pack kore ilo kan line mar reru ber kan tire kamoro moringo go to nyaka kore engineers losi mondo reru kik dhi marach ko engineer ringo ka tera to kore beringo kore mondo beringo kore mane tera chiko wacho ni endi kore miyo nera chike matayo dak ka indi gi welo tek to molo ahinya joma yuoche awacho weche go mag Afro cinema gi yuoche mamine dichuo mondo oko ndiye chuo adier mochiwre mondo mi families obed maber kendo gitiyo matek mondo ok rido gotieno wuode ng'ani ndi thagre malich samoro oko samoro tingo makidi samoro tingo mana kisa samoro entie mana floor mar 20 malo kucha tingo simiti oketo tiles ma isambo kigolo piny owadu to biro limi nyotieko form 4 odonje college ka kuro en got the freedom remote magod no ng'e kaka kendo kinse ni ketna gima kama ng'e everything kuro yuri ni ngidonga goya wat ka kuro yuri donge ni achore ndo duga ko lewo samoro ma ong'ada gito wali gini tinde pod and sam to ogoto nyiso to kuro en bo ng'iyo to kuro anga dhi mabor nang'o
Ikoni ande sam mago to nyiso. Ogoto so. Ogoto so. Kuro dhako ni tembe ilo gaje chendo nyukume tembe moko dware ka. Tentena masani mabe ndo fuma gini mon madongo ge ema yot negi bedo goge. Ilo ka donjire kata managi yuri. Angachi ni manto yuri. Anyway, yuri to yuri, but kibiri da korigi odigi ka. Kigitimi gi makamano. Mana chai kata no wadu mbiri da goni. Aya dhako cha bro biro chako chai. Mago gimino timine wadu ni injo kakanyo oteki ahinya. Podo ko dhiwe mondo bedi. To won ngane do nyathi maudu koso niang. Podo nyathi maudu. Kagima an munyisa na kiana nyathi maudu. Kino kada ko bedo mateka ahinya yure mano biro lime ka. Chichi. Kete alama mar penjo. Jogo nena fro cinema. To gi aktebe. Onge ga dhako angi we ngane ngi do nyathi u odhi thagre dala kiana we mondo bedi kai. Odhi thagre dala na to mano to e dala. Poka no kana ngamara achana kata ka bet kode ka poka no gimarach kuome. Ngeni kanyo ndo wachi ntie kaniti. To gimuno ikoni ntie gimoro mogo times to. Kinino kanyo ibedo ngama chich. Ngama dichuo kodaga minga bende ko wadgi. Adier. Okeda ko walo minga. Monto nang. Dongani athiwa. So what? Chokodagi dong biro da. Yedhi ming. Wogo ko yedhi manyo di mar mabati chake masling 300. In the manyi gimi nyalo timo ngama dichuo kosenyuli e piny kaendi. Onyuoli dichiel. In happy ni oko. Enda. Wenunu ni od ng'ato ni madho chai mopoto to chamo ringo to chamo gweno to chamo sekuma tich be kia manyo toka idhi ming ni ati unajua bado hali si poa bado tunajaribu kutafuta na hiyo hali itapoa lini to hali ndio kumbe bele poa beo salad medo mana yedo wacha sani sabun mar kipande ni 200 box achiel siling 1000 omiyo kuom ng'ama dichu modhi kamoro ni mondo mi dagi jomoko kikibudh kanya hinya dikela chai kindi kod yawadu lusata go wadu mondo mi kamoro nindega kata ko nyalo chudi kata mna ot moro mar mabati masling 1,000 to ber mondo in kiuga kujere ko ibiro nyaga biro chiemo tidhi ninde odi kacha iwinjo nyako ko tangi gol kamano but nyako bende kibiro kani biro dak ko iri yuri kanyameru chiwo luor ne nyameru to nyaka chwora tagi nyithindo ka yuri duari tamri penya ne nyameru nyabiro kenya lipenyo ndare mani ketho odno apenje ipenje nade ni pare won wawach ni kesongo moko donga won Brian moro Brian to osebudho tinying matinde ko biro yalo kini won Kelly correct won Kelly pare menu Kelly won Kelly owacho na ing'en gimo won Kelly timo kan tok be to timango won Kelly ko na mana kama awacho ni mondi beda we ija odi mangoni owore anyingi the mane dar chingni mifunde ya idhi kama mini Kelly girionge gi won Kelly no idhi dage do mamu babu ntigi dalau ng'ama riemba donga golia oda kanyaga friend ng'ama dichuo ka wuoyo ga nyamera dhako ka ngose nyiso wache ni tutingo you will tell okay abro kanyaga frame ta se wacho kende ni kata sami gola ko ni gola nikech wacha dire man kuo ise wacho kanyaga frame mano ko nyiso ni yonge luor kuma jiodake luor mara ngo dangi penya muchi no garachini wuga mos tidhiyo kikelo nye kinde joge nikech ko ni kelo gi won Kelly kan tiere akere kike malweny ko nyiso ni winjo wach na wacha gimara taling kino garachini sombria ko chiemora wach chieng moro kase ngombele kucha kikethne joge kidakge kikbed the reason why joge kino separate gima thino nyalo meji separate gimena mathin kumana samoro nyako mano goni emokelo separation mar nyamin gi chwore to be samoro nyalo wachi ni weche gi nyalo ko kama nyo yiem ne rea nyiro ko benti mawigi obachni ena na wachi mogolo gola gi nyo yiem no pare ngane dware ga to an samoro ngata gi paro makamano ketho mna odni ma odni kethre ne rea inga dier ndi nyiri ma satanic gin so devilish in their minds isinia weshikanisha tu jamana ino mafulani koro bandika ni dware gi midware ne be onge samoro be ora raja makata gi midwaro kume onge ne ko ngaka mano be koro chaye yuoche madiji yudi kara raja dongo raja ko nda angi in ma bedo raja to chiegi to ber to jok yola ga machal ini ichal gi nyimine ni temo nyulu okucha sawa
Koro anto mara mana yiero ni mato berna kata be no raraje ni ndo mara ni mato ber ni kata ber maga ke berno mano mari mara mana yiero ni mato mara but tungo wijini ok ni kare amawacho ni samede dagi jomoko kiki budha ahinya ae bende siri makanyo ki yudo bed godo ni lingo timo ko moda kilingo nyanyo dendi jo gesa moro onge gima chamo jo ketemre nadi weche moko ngani wuok magi mibu njoko kucha o kaneno na achan raod no makata na ngi ni nge to ndalondo ni tima ngokidhi kinyalo dagi jomoko din iti wangi bendi dini gima no kili cha mondo imani kain skul emidhi di skul mondo mitieki ae kendo kichaka dwaro bedo ni comfortable od ngato ni biro limbe kodi ni comfortable ma ini koro limbe orumo in kod jakanyo yo moga mano gol kocha ka jirani to somo ga novole makuru novolo ge makuru share kamana ahinya in ka biro yudo ka iluti ndie ma e komba e mesa gimesa na moro mar nanga ariembi mana loso machal ge kombe ka yudo wadwa ni oda e Lolwe tiende omere nyone to mano be kido marach ya okay wamo luwe ya madoni sa medala mirwake mikono na omo biluti omo bilu to kwani sama no biro ni kone kom kikilwe tindi nik mano to rach nerea okinya luti ndie komba mi bede comfortable ka ngama gimo biro omo kia ngama nigi shida okinya bedo gi ntie weti mi bedo ka ngama nigi shida nerea uru keto jini biro dagi ji ai koro bedo ngama ofu ai bedo ngama ming makoro kata gimo kele timo wiye wil godo jayado moro no yalo ni ya kete mondo bed focus itimo moko moming ibiro keli dhako mangwacho ne tiende dongo mawacho tiende thindo dogoni ta nikeche ming dhako we minge odi kanyo nge 10 dhi gi 10 ngato mose biro limi alafu kijane matindo gi ko biro limi mokirute maber mikete main focused odhi bayo kayo odhi wore kai modhi bayo tai life ne bedo ni koro en useless ai koro bedo ni koro in odi ka nikeche onge gimotim odonje madho njaga odonje kia drugs ki odonje kia ngo odonje kia ngo nyo an Mombasa to wach manya wuoro kamine moko biro munda lemne gi kama ne antie giwacho ni nitie nyathi moro Mombasa gi kanyo nitiere joma gin en wach maduong' ma kika pim ko sa pimi gin joma nyiri matimo sex gi lwetgi something like that koro en kundi maduong' molos ne gimene room gichalo jomonde iki lesbians gichalo jomonde iki koro sama gin duge magitimo gigo to gigore picha to gioro ngambo tioro negi pesa koro gima kele wachni joma beda ma en orietende jogi biro donje gini nikech onge gimotim mane wacho gani a devil an idle mind is a devil's workshop en adier kabisa nikech gimi paro onge oje chien tema tima gige ne oje chien ko yudo thuolo matiyo kodi kanyo makagi kacha in wi yonge sama wi tiye omiyo nyathi mobiro limi nerea kete obed busy go bed comfortable e odi afadhali dio kethi nyingi ni ngane so strict mondo gero ni ngane cha no dhi mangane cha kumadho njaga e od ngane mokethre wada main makoro nyingi video ko kethore koro miyo kata nyithindo manyiri mabiro limo wa kun lakini adok ni no winjo ngato kikrie tiende e komi koma do krie tiende fogofe koma e oda kaja am the only king kanti ng'eyo kose ng'eyo ni ger unyewe jawacha nini hapa ndeka nyindika moka nyimbuki winjo oda kanyo am the only king Modong is just my queen one jitu a king and a queen one mo yeno luti ndo wako waro ana nyalo bede gimana mara madore kech mago giga ya nyalo bede gimana modore kech mago gigwa be mago gige kana nyathina manyuolo oyal kedo very comfortable oda kai nikech yani komo dhi mbele dhi bedo nadi you never know so kata kipidho nyathi pidhe the hard way mondo ngeni samoro piny okene the hard way ni mondo tuone gik mondo be ni miye ken somo osom maber but kiket nyathi ni dheyo nerea ithindo modhe sani gieki emeno kako tinde dongo matino ka ngaduong otucho ite to suko wiye to timre nadi to nyalo timo nothing to wuotho mana ka makana karen wuoi kain wuoi to piem gi nyako koro timre makingiye kama tikoni at nyathini chimo time moko ma itumia so useless to nikech ikete mayom iyudo ka long no rwako makodhi ywaye ogiku to kiywate itime ni ywaye mathin to koyware long ni e chonge to koyware awuondi no ywaye to long no bote en duk sirit to ndo ninga made chuo koro awacho ni nanu nerea onge comfort zone e oda
macha en comfort zone na gi chiega. Nyithindo be gin comfortable kanyo, but nitiere freedom mamiyo gi up to some extent. Kama gigike. Tek ma nyaka gike ng'eni koro from here ma to kakal ma en empire mar babana. Kino ka tekni kanyaga inje. To nyathini be kanyaga inje. Inje. Nek ne jalango ya. Nyathina mosero mo higni ka 18 ma koro bedo comfortable oda kae. Dhi manye kame manye. Narewa nyisi gimoro achiel. Kata an mabet kani. Nyasaye okonya mana ka noko. Ng'ama nomako lweta bende onge. Gimoro amora mantie go nikech Nyasaye. En adiera ni Nyasaye konyo rado gi ng'amo wuok madhi emo konyo. Ng'amo bet Nyasaye ko biire. Waswahili usema msafiri ni aliye bandarini. Ng'ama dwa dhi wuoth ne rea. Okinyalo chenile dhi wuoth ne ot. Sauru madhi to ine ot. Onge wuoth midhi. Koro Waswahili kana wacho ni msafiri ni aliye bandarini, ni sama ng'ano ni dho wath cha, en ko dwa idho mashua odhi wuoth. En modhi. Ng'ama pod ni dala cha ok wani ng'ama dhi wuoth. Omiyo sama iwuok ni dhi menyo, wuoga. Happy dhi rodho godo oko kucha. Wacho ng'ama dichuo itho gi oko. Tine piny masanti ok ni ng'ama dichuo kende nyaka nyiri. Ok ing'ene moma wacho ni ng'ama oduongo emi yawne, ng'ama manyo ema yudo, to ng'ama kwayo emimiyo. Koro wuogi dhi kwechi mondo ne karutho mi. Nyasaye bok bikoso moko mi. Okokosi. Ke Nyasaye be wacho ni en bende ok Nyasaye maracha nyama tangi be ne kwaye mkati. To mi kidi. Imi kwaire to mi thuol never. Ka kori ming pedho bet nini koro ni imi chala ming. Ameka gina ngwen kose gina. Ming ni ana winyo odito dinore. Ogimo mathindo kama. To fuyo kaka ngwen. Bas. Kuro mane gima wacho ni engima ka enerea. Let us teach our people to be jok moko ma wacho ni take initiative. Ma kan take up challenges. Kanga biro budhe odi an odok nyal budhe. Oda bo gitinge tieni ni luwe wi moro. Kore pedha ming no gao. Ni koro ni it's so nice. Pinyi ni ko bedo nice nikech ana chando ramaluyo tuchina koka ini neno ken nice. Nice ande ok nyal bedo nice ni. Magina en nice na. Koro wewe nice ni jamne. Bed mara. Ibende chake dhi manyi mari. Ibe mari bed nice. But uru keto ji gi yomiyo manono ni ji dwagero ni gik moko timate madhengo mayot kamano. Ni yuro biro le mani koro shi nothing. Ni koro karie ka chike to gidhi gi nyamin. Kwenda. Ni gifundo gi nyamin gi. Kanyageni msonge. Aparo ni wawinjo wachni maber. Kanyata dagi. Wach mar keto ji bedo lazy machiegni koda, that there's no reason for that. Iriembi. Chak fundo idhi. Nerea wach moro njo wacho kae ndi juma mokadho. Wach mar Viagra. Chak ituge tiendo wach no mondo mi watude. To nitie wach mama nyathi moro ma skul kama bende iwakane nitiere. Akene jowagi wang'ne abro donjo kuom gi nade. Nyasaye mwalamo dhi konyowa kodgi. Nyasaye bro konyowa kodgi. Onge wach. Wach Viagra ni. Jaduong' ni ne nyiso jaode ka jaode yudo ka nitiere gig Viagra motiyo godo e kode. To jaduong' oramo ni en Viagra no endo okotiga go nikech chiegi. Tiende ni jaduong' oselore du nochodo. Oya pap. Jaduong' go pap. Ogo tiela paga chiel. Mochomo gol tir. Viagra is a drug. Ma ki Google kata sani endi bedo ka Viagra is classified as a drug. Ma must be administered gi ng'ato ma en a physician ma is qualified. Tuntiere amount ma Viagra mone be ng'ato tiyo godo kalore gi age mari, lore gi underlying problems ma intiere godo, gi gik mamoko ma be nyalo nyisi ji kedhi tibe gi daktari ni in gi diabetes kata in gi gima kama. In gi pressure. Etija higni adi. Gik machal kamago nyaka pinji. Kuro gyomiyo jodongo masani dwa foge Viagra ni malich ahinya. Okang'eyo. Jodongo mosekawo kwer mokete sto chako dwa gamo kwer mondo jako pur. Okal bong mako. Gibi puro onge. Kibrito nyumore pi mok gore. Kibrito nyumore pi chon. Koite mga mondo kibrito dhi moe chieng' mondo tuwo. Mondo jake tiaye kendo. Kuro kibrito rega onge gima tiare machonge mawuok. Kaka tangi dhi kawo Viagra ni tiyo godo gi other women oko. Why? Nyiso ni ing'ama jamalili.
to ma jaduong' ma chach ikoni chuma mitedo kwa ngie choda pile na teda ena teda moro mane itedo michoko gi yen mirundo kama cha mach mirundo kama mar tedo kwercha to nyako ne kanu kelo wachni okanyalo mondo wachni nadi nikech Viagra jaduong' itiyogo e heche to nyiso chiege ni ma ok atigo nikech in nyiso ni ng'ani kok perform e ot ka to it's just okay to kapo no dhi oko kucha to dhi perform gi Viagra gegi to chiege ang'o ma gini kelo barua cha wacho ni chiege no kone gimo mitiyo gi Viagra to koni Viagra ni okin metini go tayaro se nyiso chiego dong duke nyim chiege no jachode mana chiel ariyo ka chiego chako pendo ka okitina go itiyo go ne nga to koni kichaki penja tateri ka polisi dhi tuwi nikech ketho nyinga koro gima na fail to understand en chuora wan kode to kona ni okutina gi Viagra osenyisa tayane kata wan kode to jachodo biro nega gi chode man namba 1 namba 2 okona no biro tera ka polisi ni to dhi kone polisi nango na ketho nyinge no ja Viagra koso nango kura paro jaduong' yo kethre mage jok ma paro ni wigi osebachni andeno udo mondo mi impress nyiri maoko maybe samore ot kaendi adieri mamos joperia samokoro kama chothoe en bedu mama chothoe kuro mosodo mondo ko bayo oko to yude kata nyiri moko mado wuotho ro nyiri matindo kuro mondo jaduong' ne oyudre ne bede ni no wuoi omanyo Viagra en drug ne rea ji mang'eny matho chuo mang'eny mose tho e line of duty ka nikech weche mag drugs ma ji tiyo godo ma enhance nguvu mar ng'ama dichuo edo ka in gi diabetes ka Viagra mit kore ko dhi pressure mari malo magituomre gi Viagra ithomna kama ni madhe to nek Viagra ni anaparo ni kata kanso nyalo kelo ne ng'ato. Well, not really, but the fact ni onyalo alter most of your body functions kalore gi kaka in as an individual nyiso ni en drug moko ni beni mia ng'ata ng'ata omiyo ng'ama wuotho kodi ofuko ka ng'ama wuotho gi njugu mono ng'ama yo sekethe nitie gima en koro wacho ni en suicide mission idwa tho nikech gigi ing'eni yedhe gintie moko miyo mna farase ok midhano do inyiero mondo faras oring matek mondo faras mondo koro ginyuolre ng'e samoro mag yo agriculture yudo ka extension office engineer nyewe yath makama endi e agrovet ma endi mondo mi faras ni chiemo madhano dhi kawo en be madhano be dhi kawo to kin faras in gi guvu mar faras cha kang koro nerves gi burst because of pressure titho kuyo koro chunyi ng'ato koro gocho aduno ni gocho moingo capacity mar dhano to koro pek nikech koro ng'ene seche ma koro isetiyo kode your body nyaka fight mondo bed normal to sama bed normal chande o increase pressure koro kane en heartbeat mari kana mondo bed kata 72 hours 72 times in a minute ilo kata mna 84-85 to mano bro rupture your cardiac system makose rupture your cardiac system ma obo mari oyiech kata gimoro timre you are gone watch ni orumo emeji thoga ge Viagra go yae de choi iwinjo gima Viagra timo to Viagra ni ito ni yude kure donge ni yath ne usa awini kata mane kantini usa kata kiosko to mane gima ito wala sama idhi uso ko ng'at ma bende za kwak ma bi penjo gote gi omido dhi tiyo kode chiemo na ne duka moro to ng'ato biro gi pesa dichuo ni odwaro yadhcha to ng'ama ne usi duka ne dhako nyiero mathoth oringo gamo koro ka ng'ano sadre ko binge yadhna ko tange kuran makati gi yadhna me mano mamedo teko mare chuo koro meneno owe nyako moro kamoro koro dwa dhi nyisore no tegno ai kuri ng'eni wano kwa daktache lakini oparo ni gik makama gik ne bene ji ng'eyo kapo kitiyo gi yath moro amora dhi ir daktari mondo nyisi ni ditim nang'o nikech reports mo winjo kaka wanjo fwambo gik mo winjo matimre nikech ni kiani ng'ato tiyo gi enhancing drugs sexual enhancing drugs gin reports maricho jodongo mang'eny tho we nyithindgi mondegi nikech idwa mondo mi dhi please nyako moro matin slay queen yudo in gi pesa ni kori negri kendi to pesa ni be manegi gombo ni manegi en gima onge tiende omiyo mama ni kano penjo dichuo ni to dichuo gune mageri gino tiyo go kumoro nyiso ni en ochodo ga oko kucha to kichendo chodo oko kucha chakiteme gima kamano gi chiegi amiyo ko kucha dhi gi Viagra do mondo nyisri ni no wuoi wodi ka dwa tiyo gi Viagra nyisri ni no wuoi ka ko mondo gi Viagra gigo mondo wang'e ni no wuodi joka nyang'ane
Wach mag pakruok, mago begin pakruok moko maonge tiende. Oyoma kamano. Mago gik ma jowerego kabisa. Omiyo mama kane dwa gi los gi jaduong' ni mos, nitie gima ma jaduong' ni temo mondo mi approve ne nyiri matindo, to ok bi konye. Inyalo lose kaka wuon nyithindi, to ok en gima ni kare. Chuo, wereuru gi gigi. Kidwa tiyo gi these things, dhi ir a physician ma is qualified, mong'eyo weche yath. Wan ma jofwambo wan report mana gima otimore. But ka ng'ato okelo report machalo kama ni Viagra nitiere koti mar jaode, nyaka wang'ur. Nerea. Nyathi moro ndieka midwa mondo mi wachni. Higa ka higa wakonyo nyithindo mang'eny mago eko madhi e sikunde, moko kwamo, moko weche mang'eny ma jo duond luo osechung'e. Jo DAK ACHANA osechung'e malich ahinya. Wang'e nyithindo ma jo DAK ACHANA osepuonjo matie sikunde masomo nyaka sani. Wang'eyo ber ma waseneno kuom jo DAK ACHANA. To gima wuoro ni chano kurum me ogandawa. Koro miyo in gi kes mar nyathi moro, adwani mondo iwache mondo waket kwayoni. Wabro ride kendo kochopo juma manyien wang'e to dwa konyo nang'o. Okay, nayudo report jo DAK ACHANA Nyasaye mondo gwedhu. Wi ok nyal wil ka wapuonjo Edward e piny mar Ramula Nyakach. Nyathino dhi maber, mama gi dhi maber. Nyasaye ogwedh ja DAK ACHANA, ogwedhi kabisa. Nachaka yudo report ma higa machielo. Nyathi moro nokalo gi 329 e ben wuoyi. Nyathini noluong chula imbo. Nyathini nodhi e skul makata siling moriembe ogondure skul. Ma father moro emo min gi wuoyogo moro ne pesa moro matin. Pesa ni emane jo skul okawo ndike uniform. Nyathini onge kata sanduku, onge kata gimoro amora. Aparo ni ng'eyo kaka nyathi dhi e skul, onge gimoro amora nyaka mathematical table, yani gimoro amora onge go. En kanyo. Koro kane ochopo mondo ji odhi half term, onge kata pocket money. Kaka nyathini ne timre mondo duoga half term ne onge. Mamin Mario gocho ne japuonj mondo japuonj okawne akawa nyathino bed kanyo mondo kiyaw skul to ka half term orumo to japuonj go ni winjo mama orne nyathini fair. Wan ok wakaw nyithindo onge nyathi madong' e sikul ka. To wachno nochwoya kaka janyuol. To wachno nochwoya kaka ja DAK ACHANA. To wachno nochwoya kaka jatich Nyasaye. To wachno nochwoya kaka ng'at ji mang'eny. To mae wach ma abiro mapimo ne Nick, to irembe wachno ohinyo chunye. Koro amiye thuolo mondo wuo. Adwani mondo mi e thuolo ma wayudo ni endi, wan jo DAK ACHANA. Nerea ang'we dwa ndiko kendo. Wan jo DAK ACHANA. En akwayo maketo mondo mi obede kaka ywagruok marwa watimo pile pile. Kech pile pile kamwa konyo. Odugo ka indi to wanyiso ni wakonyo kama obedo maber kendo ni kare. Aparo ni branches mag DAK ACHANA ma Kisumu, Nairobi, kanye giwinja kamano. Piny mangima kamoro amora ma intiere. Kiny en akwadha mari, kawuono en akwadha mar nyathini. Apani kwa biro next week Nerea. Twak big full details mag nyathini, mato namba mar min gi, mokado mondo watigi namba mar min gi kende. Wadro namba ne mar admission ma school, wadro school bank account, wadwaro gik ma nyalo miyo kwa chulo pesa ni ndie school. To ng'amoro pesa ni ndie school no, chula imbo moriere mondo nyathini oyudo kaka nyalo konyore. Mane ratiro mondo beno chungo gi jogi. Wach mar oro ne min gi kata ng'ono endo manto kore na wach machielo. Ogi modwaro mondo nyathini osom. Kose somo obro bedo na maber. Kata gimiwa namba principal. Kata namba principal, kata paybill namba mar school. Mondo mi koro ng'ama nigi dwaro mare nyalo timo. Mae wach mago chako go next week. The first thing ka gimoro amoro osebedo kendo sane koro ji odhi half term kawuono. Ang'eni gidok e school by Monday. Kole sop ni by Thursday next week. Ka Nyasaye okonyo wacha kwa bet ka endi kendo. Wabro go ne thip mondo mi wayud ne gimoro matin manyalre. Ka ber nyathi makicho kamano. Kose ni en gi min mare, to min mare onge nyalo. Wakony nyathini chieng' moro nokony jomoko bende. Samitimo kamano endo ibe Nyasaye gwedhi. Ok ni nyaka miyi pesa, samo tuoche moko ma onge odi malandre. Samoro do ka gimitimo Nyasaye yawni aya maber. Samoro jedala uni mna makare. Omiyo gimene timo ni endi gweth donje yo mopogore opogore. Omiyo pod en akwayo mara ko winjore ni keno kolongo ni
to warom kendo juma manyien mondo koro mi all the full details mondo mi wachak miyo nyathini endi konyo mwanyalo. Ok wabi weyo nyaka wayud konyo modoro mo nyathini odonje skul. Koro onje skul obuduogo report ka endi nyathi chende oyudo kaka onyalo konyre through DAK ACHANA. Obro kelo mor, puoch gi pak ne jowa. Tiek chenro. Ero kamano jo DAK ACHANA, anan Bishop Nerea Mbewa mar Hope for Good in Christ Church. An nyara Simbo Kanyikela modak Ndhi Warangenya School. Baba wa Jaduong' Rufus Agona Boy mano senindo. Kawie namba na mondo watudre e wach mora mora machando chunyi 0720 40 3913. Nyasaye ogwedhi e remb Yesu Janazareth. Aninga en Nick Okelo adokonu erokamano kendo waparane ahinya kanyo to moloyo ahinya ng'eni sama itimo maber itimo ne in iwuon. Kitimo marach bende itimo ne ma in iwuon. Wang'eyo maber ni e piny ma wantiere ni endi onge ng'ama ochung' kar kende. An kinyna bed na onge godo abro biro iri be kinyisa moro nok moro nitiere ringi biro ira wagore mbakone gi koni mano e dak ma wadwaro konyalo konyre okonyro jo kanyana nikech piny ma wadake ni endi madong maditim en mana ber ne ng'ato mantiere kod chan mano Nyasaye biro gwedhi to mang'eny bende. Kokamano chieng' tich ang'wen waromore DAK ACHANA ka endi to koro joma dhi limbe ka wedegi unge kono beni ubet to beta wera nitingo tiendi kete wi mesa gi remote e od ng'ato koro kogo itutingo mano satan mo koro wachik e nying Yesu kichak timre kendo nyaka chak warom kendo next week biro kod kinde makare.